Gikone to duol mochung'ne ndiko obila e Thurka NPAC olando kepo mar obila maromo 10,000 bang' ywaruok e kind duolno gi bad migawo mar obila NPS kuom thuolo malach. NPAC e oboke mapile ma pachoka okwayo jogo man kod dwaro mar bedo obila mondo obi okaw fom e mbui kendo gindik nonro margi motelo ne chopo e centers ma ibiro timie kepo mar obila. Duolno chano chako kepo no e kind tarik 3 nyaka 9 dwe manyien e centers maromo 416 kama jo Kenya ma hikgi nie kind 18 nyaka 28 to ne oyudo grade mar D+ kadhi nyime ibiro ndiki e tij obila. E oboke no jatatije e NPSC Peter Lelei ne okone rawere man kod gombo mar tij obila onego obi ochop e centers mag kepo ka gimanore gi oboke mag tiegruok kaachiel gi opande maggi. Bad migawo mar obila NPS gi mano ma ochung'ne ndiko obila NPAC osebedo kod ywaruok mokalo ewi kaka onego ndiko obila, gino mosemiyo chenro no oyulo ka ikelo winjruok kaka inyalo tima kepo no. Ikruok mar nyiso mwandu koro dhi nyime e pap ma Jamhuri bore Nairobi.